Ramogi jong dakika en 21 tok sa achiel mar okinyi machiegni twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny matai nyinga Joyce Oduor. Ramogi jong okinyi makawuono wadwa twak otudore kod siro sirikal lwedo. Nyaka sani koro nyaka ne jatend duond bura mano mar ODM Raila Odinga donje winjruok kod sirikal mar Kenya Kwanza mano mar tiyo kanyakla. Jomoko sebedo ka wuok oko ka koro seyo oganda luo mar riwore kod sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto ka bende chienga tich adek juma mokalo noneno ka moko kuom gwenge makaluo ne onge ng'anyo moramora mano dhi mbele kuro mano ng'anyo makoro jopiny ne wuok godo oko katimo rapar ne jowetegi mane otho higa mokalo. Higa ni ne waneno ka ji owuok oko kane gitimo rapar makamano, to rapar makamano nolokore ka jomoko bende ne kwedo telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano e gwenge magwa makaluo ne waneno ka ng'anyo onge kaluwore kod tudruok makare manitiere kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga makinde mathoth oseng'ere kaka jala ma en jatend oganda luo. Penjo en ni ere rach ka joluo nitiere sirikal. Kaloni ni nyaka sani wach mar joluo bede sirikal osebedo ka nyayo ichwang ka achiel kod weche mopogore opogore kowuok kuom jotelo moko e pacho kae ka koro ok gimor kaluwore ni moko kuom gibendo osebedo ka wacho ni oganda luo ok ne oluto ne jatend piny Kenya William Ruto mbulu, to nyaka sani koro jatend pinya siko katero chenro mag dongruok e gwenge makono. Penjo machielo bende ni dongruok winjo be ni tere gwenge kaluwore kod kaka jopiny noluto mbulu kosango mowinjo be ni timore. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wel ariyo e studio marwa ma Nairobi kae. Antiere kae kod Joshua Nyamori Okil Kamaloka ka achiel kod Buka Ngesa jatenda Communist Marxist Party. Achakodi wakili Joshua Nyamori oyawre ichio nado kinyi makawuono. Oyawre Joyce amor romo kawuono kendo go mbaga jo to giromo gosiep na Buka madwago go mbaka machiegni twak okinyi makawuono. Buka Ngesa jatend Communist Marxist Party ichio nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Erokamano achio maber kendo aikora mar goyo mbaka go ganda luo kawuono machiegni. Erokamano. Ramogi jong mana kiseneno mage welo mantiere go de studio okinyi makawuono. Bet thuolo mar cholonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuo kari 36000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako ni moko kuom jotelo mag oganda luo owuok tung mosuo kod ogai mano mar duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua kuom loso marach ewi jotelo mag oganda luo matiyo e sirikal mano sirikal mar broad based ka giloso odiochieng' manyoro e od bura mamalo. Jod burago mano moriwo kanyo jod bura ma Kisumu Central Joshua Ron, nyawadgi manyando Jared Okelo kod TJ Kajwang' mar Waraka nyaka sani koro nyiso Gachagua kod kweth mare ni oganda luo nigi ratiro mar bede sirikal kendo ok gibiwuoka. Bende gisiemo Gachagua kuom wacho weche maricho ewi ogai mar ODM Raila Odinga kachiel gi oganda luo. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. Wan kaka jotelo makaluo, wan kaka jotelo manie bunge ka wakwedo gi duol mamalo ni ok wabiyie ni Rigathi Gachagua gi mjumbe ma Maragwa osiko kawacho ni joluo okonego betel Raila onego bed nosatho. Wadwa wacho ka kwa wacho ni Raila nitie lemo magisa lemo igni duto ni mondo Raila otho, Raila ok bi tho. Let us be clear to Gachagua and Wamaua. Like all other tribes, the Luo are in Kenya by right, not by invitation. Like all other communities, we are here to stay. We are not going anywhere, anytime, sooner or later. So they have to know how to live with us. We will always fight for a just, fair, and more equitable Kenya. In the process, as Luo leaders, we will fight for rightful share of the national cake for our people without any fear or apologies. Haya manoja od bura ma Kisumu Central Joshua Ron kachiel kod nyawadgi manyando Jared Okelo kane giloso odiochieng' manyoro e od bura mamala. Chakodi wakili Joshua Nyamori. Penjo mapenjo kawuono ni ere rach ka joluo siro sirikal kaluwore kod kweth mosebedo kwa yudo ahinya nyako wuok e kweth mapingo piny owacho kachiel kod kata oganda dhoudi mamoko.
rach nitie. Joyce, ing'eyo ni joma nigi problem gi joluo bedo sirikal gin joma osebedo ka geng'o wan kik wadonj e sirikal. Ing'eyo ni Rigathi Gachagua en achiel kuom joma ne owacho ni ne waonge shares moromo, omiyo nok onego bed ni wadonjo e sirikal, wayudo tich e sirikal, wayudo development mondo water ne jothurwa. To jothurwa osegore mang'eny higni ka dwaro kelo lokruok. To lokruok ka biro to oganda moko ema yudogi, oganda moko ema chamogi. Ineno kigero mana yore, tigero sikunde, tigero osiptande kuonde moko, itero pi kuonde moko. Omiyo oganda wa nyoloko nanga ma wawacho ni wang'ni wabro bedo e sirikal, wadwa ni wa negotiate mesa kama ipoge mwandu ma Kenya no ema nyaka jo wabede mondo gima wanyalo yudo water thurwa. Tineno the short time manyo jothurwa osedonjo kanyo, ino ka lokruok nitie. Jaramogi Odinga teaching a referral hospital manyocha struggle gi resources, sani sirikal bro miyo billion adek iga ka iga nikech obedo raised to levels. Ino ka standard gi railway ma ing'eni Kisumu to gi the rest of taondewa nogerore nikech railway nochopo e dho nam. Railway dhi chopo e nyon nam. Ineno ka president ochiwo gina chelo feri chele gero madhi Homa Bay to dhi Mbeta, to chako oda ni moro chak ger madhi Luanda Kotieno to dhi nyaka Usenge. Neno kochako wacho yore manyicho umoko e Nyanza mondo losi. Ochako wacho ni for instance kibiro Kisumu to nyiso ni from affordable housing okumi 30 billion mondo bio gero sami gedo no timedo jitich. To nyalo tini magi gik makelo lit ko jomoko nyalo bedo ni nigi lit nikech gin magisebedo ka gi develop. King'iyo dongruok mani Masawa to gi dongruok mani Thurwa, iyudo ni Masawa almost dala ka dala nigi pi, Thurwa chiegni atamalo 60 onge pi. King'iyo joma tiku school, king'iyo life expectancy ni jidongo ng'eny ji foko chopo higa mati, iyudo ni gidak mang'eny molowa nikech gin gi thieth, gin gi chiemo, gin gi ndara, gin gi pi, and so on and so forth. Yeah, so this time joganda wanyo wacho ni jikon kamitedi nyaka wabedi, emomiyo wan kanyo gi Wandai mheshimiwa, to wan gi Honorable Batandi be ng'iono, to wan gi Mbadi, to kendo wan gi PS ma internal security, to wan gi Attorney General, to wan gi ji mopogore opogore kuonde mopogore opogore e sirikal, so that sama I discuss gimoro to wantie. For instance, nikech ane mesa ma I discuss e weche mag ute. Emomiyo sami discuss weche ute tapenjo ni what about ute madhi Siaya? Kudwa tero moko Nyeri. What about ute madhi Kisumu? And out of that was the projects mag ute masani gerore in those areas. Matine ni debe ni jogi onge mesa makamano nyaka sani pok de wayudo dongruok onge mag Nyanza. Adwa ni mak na paro no gi kanyo warwaka ne buka Ngesa bende Twak. Okinyi makawuono karwaki Twak buka ere rach ka joluo siro sirikal kaluwore koda akweda makoro wayudo kowuok kuom dok mamoko, kaluwore koda inyata ng'e ni mano malit ne gimogik nikech wang'eyo ni oganda luo ema ne ong'ere kaka jogo ma ka ng'anyo wuok to gin e front line, gin mbele kacha giwuok oko ka ging'anyo, to gwenge makaluo wang' ni waneno ka ng'anyo onge. Kisumo nokwe makata nobuogo jo Kenya duto. Mokwongo Joyce, gima nyaka wang'e ni kwa wacho oganda luo ok en riwruok kamoro achiel ni joluo duto te chalre. Wan gi joluo machandore sani ma kata kawuono chiew gokinyi to gima gichamo onge, ma kata Raila ni hospital kawuono, kata Raila nitie broad based government kawuono, to nitie jogem mochung' kawuono ma mege gi tuo, ma school fees onge, to wach mar broad based government bende nitie. Koro wan gi joluo tiende ariyo, wan go Okil kamalo kaka gi an masa moro madhe gimoro, lakini nitie joluo maonge go. Koro gima onego bed ni wawacho, kik warango oganda mag luo ka gima oganda mag luo gin oganda achiel, ni a broad based government nyalo bedo nosekelo pesa kaluo,
to nego bedi ne wan kaka jominwach kaka Nyamori go kae onego bed nowacho ni to dongruok ni osekonyo jodala wa mage dibed ni okonyo mbade gi jodala gi kosedo bed ni okonyo joluo maonge gimoro wanoyo wawacho ni joluo sebedo kagoyo lweny nikech duto te joluo mang'eny osebedo ka nitie chandruok gachiedh nade pok gisebedo ka gigoyo lweny nikech gin joluo tu lakini joluo mosebedo kobedo alienated from sirikal osebedo ka goyo lweny nyiso ni joluo koluongi ni giwuog oko to gionge mwandu to gionge udi giwacho ni mondo gidhi mondo timang'on gidhi e ndara mondo gigo lweny no but sani kawarango weche mag broad based government waneno ni development onego bed ni timo e wach mar constitution in fact akena Nyamori nyalo dhi chike ma pen chik mar 2010 ibro ng'eyo ni allocation of resources ok tim gi president in fact allocation of resources budgeting and appropriation bill itimo eligiko e parliament ma all these roadsides me wacho ni Ruto dhi kawo wacho ni bro kel pesa kama magi jok machal ni aparo ni pod gidak e ndalo Moi. My executive order was the order of the day but wan wang'eyo ni in terms of budget kidwa ng'e ni pesa madhi gero roads to pesa madhi gero hospitals ibedo allocated through the budget and then sani wantie gi budget koro dona ni budget no bende wabro neno kako bedo appropriated through the appropriation bill ma en teach mar lejiko koro wan kwayo ni kik mondo sirikal William Samoei Ruto ni duokwa e goyo lweny mar kedo mar ukabila nikech anano ka sasa oduoko machalo nade ne oduoko yo machalo nade yo mar kedo mar ukabila kidhi Luo Nyanza kanyochen Luo Nyanza no tiwacho ni wang'ni jaluo makoro pogo pesa kumantie chato joko kupogo pesa ni wang'ni okonego otim kamano kaka ker mantie Kenya ka nikech mano sani lweny bro chakore 2027 lweny ni bro gonade donge bro goye gi joluo gi jokale gi jo masawa modhier moloyo lakini jok manigi mwandu gi tok nyalo goyo lweny no koro mome wan watemo wacho ni e Kenya ka joluo kata kantie sirikal kata jo game mantie sirikal wan wang'eyo ni pod sani nitie chandruok gachiedh nadi e Luo Nyanza to in korka koribu ka Ngesa bende nitiere rach ka joluo nitiere sirikal nikech adera kwaneno nyaka ne mosruok bedi kata kwe mosenene gwenge mag oganda gwengego mag Luo Nyanza dongruoge moseneno ka dhi kuro bende thoth ahinya kata obedo ni wacho ni dongruoge ok winjo bed ni pogo kaluwore ni ng'ama obet e mesa en gino ma nitiere chike ma pacho kae oyo Joyce chandruok ng'eny kaluo kata wacho broad based government wacho mane studio ka kada sani adwa dhi dala nyaka ne broad based podi kata sani joluo onge tich dalawa mane gima ber maka dibedi ni riwruok mar broad based government ni kachudho no nyalo kelo gimoro to do keli e kambe kaluo mondo ndik joluo ineno kata ute miwacho ni koro Ruto gero but Kisumo kae jaluo nyalo yudo siling modak dala wach ni wadak kata na game kata dak Kisumo obro yudo milion 3 sana monyiewo got modaki koro gima timore sani gima nyako onge problem ka jaluo nitie sirikal lakini joluo mokare adek ma jochiemo kantie sirikal kik gikuod wiwa ni joluo tentie sirikal nikech gichiemo kendgi kirango kidhi kata tok dala gi mbad don pod yudo ka joluo pod dak ute lum pod gionge chumbi mano be wacho ni joluo nitie sirikal wanadwaro ni ka joluo nitie sirikal mar adier to kel dongruok makonyo jodala wa duto te lakini wano kwanyalo wacho ni wadhi adhia karombe ni joluo nitie sirikal wapamo to jochiemo ma joluo to telo mbele to jokech ma joluo to odok nyuma kama kore weche mag ng'anyo bende wanyalo wacho ni ng'anyo no kotimore kaka ne dipare ne nyalo timore Luo Nyanza but gima wanyalo wacho ni ng'anyo manoko timore no bende ngiso ni tribal politics pod are very alive nikech kirango joma nonegi watch mar protest ma 2025 ma 2025 manyo timre ni kuom dhano 17 joluo manyo tho gin 7
Koro inyalo neno kake wacho ni joluo onge street manodhi to joluo manonegi nade to kata kiwacho ndalo broad based government Ojwang ok jaluo do Albert Ojwang otho e broad based government ni ingawa ne Albert Ojwang neno ka gimiyo wuon gi pesa mobup lakini pesa mobup no bende nyalo loso nying dhano mosetho. Koro wana wacho ni joluo pod chandre lwet sirikal ni mana kaka jomoko kik wabed ni wapogore weche kaka joluo jo Kalenjin jo Kikuche wan gima nyalo temo wacho ni nitie pogruok achiel kaka ne Ruto wacho no ndalo mano manyo mbono nitie hustlers and dynasty nitie joluo mar hustle nitie joluo ma dynasty. Koro wan watemo riwo joluo ma hustle duto te mondo riwre kamoro achiel mondo go lweny mar adiera mar kedo ne piny mar atero lakini jok madongo wacho ni wan nitie sirikal to gine magi chiemo to joluo kech kayo mano dok nyal lokore nyako ngima dala. Wakili adwokie twak winjo kanyo kaka buka Ngesa oloso wacho ni yes nitiere mana joma tin manitiere sirikal to kidhi oganda luo kata kidhi gwenge moko makaluo tiyudo ka thagruok kaachiel kod dhier pod okwako mana ji. Ang'o matimore to ero joluo osebedo ka wacho ni ero wantiere sirikal gi sani? Joyce, buka ni osiepna. To buka ni wuondo jopiny. Buka ni engineer. So oken ni ochandre gi jopiny kama gini. Ng'ama osomo, ng'ama nigi pesa. Gima wawacho en ni wadwa ni walok ngima ma jopiny. Wadwaro ni mondo jowa owe chandre. Jowa oseringe ndara kuom higni mang'eny. Gima buka temo sani ni watimo makoro ineno ka tinde an gi lwar. Okay? To onge lokruok mane gino kelo thurwa. To nyaka nyicha walok strategy mar siasa. Ineno ka sani wa engage president to nitie gik matimore. Kidhi kata thur gi buka Siaya County. Tiro ni president nyocho romo gi jo Siaya mo commit to 1 billion madhi e wach mar blue economy. Wacho ni usenge paya idhi ketne 600 million. Weche mag fish market Siaya County idhi ketne $1 million. Kidhi e modern markets president nyokete 2.5 billion shillings. Kichako idhi e wach mar electricity giloso gi wanda imoketo 1.6 billion shillings. Mago dhi mana Siaya nyaka game constituency mabuka chunge pile. Kidhi agriculture governor ma Siaya nyocho kwayo ni mondo president mondo ketnegi pesa cotton. Ma president oketo kanyo maybe keto almost project mar 20 billion towards watch mar cotton. And king education and so on and so forth. Magi e lokruok ma jopthuru wadwaro. Ingeni buka en Marxists. Chon ne an Marxists. And kata Karl Marx ne dwaro mana lokruok mar jopiny. Ne en lokruok mar gima japiny chame mesa. Ok en lokruok mar ringo chakre okinyi nyaka odhiambo pile ka pile higa ka higa kuom higni 50 gi wiye jowa osebedo ka ringo dara. So I don't invite buka ni gi projects ma sirikal okomit ni dhi timo Siaya. Wadwa ni wane teko ne kaka engineer mondo dhi oti gi county government to ti gi national government structures mondo ging'i ni projects gi otim maber. Ging'i ni samitimo projects gi to nyithindwa mondo donje mondo yud tich ok ni nyithindwa dhi ndara mondo dhi ogore gi police. Gi make sure ni gik midhi tim gin gik mabiro create employment opportunities for a long time to come. Okay? Mai madwa na mondo invite osiepna mabuka ni ng'anyo no wase ng'anyo kata adonge ndara to waringe to gimokelo nwa onge gimoweyo wago en mana kech. Joma dwa ni mondo dhi ng'anyo gendni moko go mondo dhi meda ng'anyo gik ma wacho gi gik mabiro loko jopiny. Okay? King'iyo gik ma wacho midhi tim Kisumu maka measure to almost 70 billion. Kaka ng'iyo mag Siaya almost 50 billion. Kang'iyo gik manyocha president to commit Mabei. Magi are the things manyaka watim. And adwa ni mondo invite buka ni mondo wang'i the fact ni kamo wache ni president ok chiw gigini. Wasebedo ka kwatemo dwaro kombe moko sani wan gi treasury. President ema choose ng'ama ni treasury. Sani wan gi chairman mar budget committee. Budget committee ni iyiere gi members mag National Assembly. Mondo yud namba manya yiero gino nyaki riuri e siasa gi jomoko. And osiepna matiandi nyoyudo mana gino nikech nyojo ma support president oriwore gi jo ma support wa mondo yiere mondo bedi kanyo. Okay? So ringe ndara ok nyal kelo chiemo e mesa.
waseringe moromo wa invite jowa mondo donje sirikal wane emesa magintie. For instance, anyisi kana donjo housing sector ni to kwa wuth around aneno kama na thuru wani gin mana ute mano gere in the 60s and the 90s in the 70s to kwa wuth gweng masawa koni tido ni corporations gisebedo ka gede to apenyen to yawa to move common specifical to the. What about through? Because of that, one give project Machakoresia, Midigere unit, one give project Mantimore Kisumu, one give project Manyo President of Homa Bay, and one give project Miditim Migori. My kaki geropin. Geropin oknyagerpin gingwech endara. Okay, was a ringo moromo. Wakao space wa manie serikal mondo waloko go pinyni. Waloko Kenya to waloko ngima jowa. Yeah. Iwacho kanyo projects mopogore ma serikal mano ma Jatend Piny Kenya William Ruto sitero e gwenge makaluo kata kamano buka no wacho ne winjo benitero dongruok makonyo jopiny. Buka gin dongruok mage mabiro konyo joluo te ma ok jite. Winjo kanyo kaka wakili owacho moko kuom projects mopogore moseter Luo Nyanza obed gwengo mag Kisumu, Homa Bay, Migori kata Siaya. Mokwongo wakili taparo no tugo gi mach nikech siasa moro migoyo ni pesa o the Rift Valley ni pesa o the Central to pesa ok the kamoro no mane mano moko mach higa mar 2007 ka joluo wacho ni Kibaki ni wadwaro jaluo mondo bed jatelo. Koro anto mano siasa mokago oyo mar ni wakelo tungni e pinywa ka ni joma sawo gore gi joluo e weche mag election to joma gore to thoto geno mana jok motimre nade ma jok ma jodhier lakini jok ma sama lwenyo muoch to koro loya gini Nyamori gini ma koro ndeko ni wadwaro peace handshake to peace ni to pesa matimre nade ema lokore. Mar ariyo Nyamori okwacha diera ni lweny mosebedo kwa goyo pok okelo lokruok. Ang'o ma Raila wacho ni is the father of democracy. Nikech lweny mosego endara. Nisene ka lweny no go endara pod dictator di nyalo timo nade. Ne nyalo no dictator mo pod ne nyalo betie mang'eny mokalo. Ang'o ma miyo sasa wayuak ka jok manotho wacho ni mbae notho kama nyango. Donge nogo lweny mar Constitution 2010. Sani donge wan ni Constitution 2010. Koro kwa nyalo wacho ne jodalawa ni dhi endara pok okelo gimoro. Mane wagoyo lweny mar kedo ne ma jorochere nobiro ka British colonialism. Donge ji nowuok e dara bi jomoko dhi obungu bi ji nothoe. Donge the white man left owenwa Kenya ka. Koro lweny kata nyocha wantie ndara wanyocha wacho ni President William Samoei Ruto ni Finance Bill 2024. Kani na ukwadhi ndara doko winjowa. Donge ne waombende ni ker Finance Bill 2024 ni okber golie kuonde moko e penchik mar Finance Bill ni mondo wadhi mbele ok no yie golo mana kane ji koro dhi ndara e kotimro nade ogolo. Koro lweny migoyo mar ndara mar demonstration iluongo ni class struggle ema kelo ber makare. Kata winjo ni Raila nokelo devolution tinde joluo kwale kor gwenge kono kata mana governors gi kirango to kor gine magi gigero gorofe gine dalawa lakini kor ka governor kanyo tiyo ka odlume mantie to je dalawa pod chando. Emo mi apenji ni gin dongruoge mage ma in kaka buki winjo ni kotere gweng to koro bro bedo ka konyo joluo te mok jogo manitere sirikal ke. Mokwongo dongruok ma onego bed ni tero kalu bende dongruok monego bed ni iloso Kenya maber. Dongruok ma joluo kopogore gi dongruok mag tribes mamoko. In fact chutho joluo wacho ni gidwaro chiemo maber, gidwaro weche mag tiegruok e yo makare, gidwaro weche chenro mag healthcare makare, to chutho joma tindo ma joluo dwaro tich. Koro magi timo nade? Mokwongo mondo wayud weche mag chiemo nyiso ni e weche mag puothe mantie Luo Nyanza. Mokwongo puothe ok onego bedi ni puothe pod nitie lwet jok mane opog puodho ndalo mag colonial places. Ngech kirango jok manigi puodho dalawa ibro yudo ni the peasants kata joma odhier mokalo onge puodho mage nyalo dhie. Ka kirango game wan gi jok modak ma onge puodho e game kanyo magin ka gichiwo kinto gidhi go tong to giduogo. Koro mokwongo wan wadwaro ni weche mag puodho land legislation
onego bedi ni bedo addressed mondo wacho ni land onego chiwne tillers, and then bang' mano wantie akene Nyamori Kisumo kacha to dhi maber nikech dala wakacha an karango e ot madhi e game yudo ni ng'ato nigi loan, simu mogoyo loan, TV loan, magi broad based pod ntie ba kirango gin gi solar system pod loan, mago be pod broad based bende konyo gi adier. Ng'iso ni jadala wa magame loan mako nyaka iluongo ni jo brokers machiwo ji loan. Koro ang'o ma serikal nyalo timo mano? Magi gik mane osetimga. In fact Ramogi dinga nowacho gi Wasonga Sijeyo ni the cooperative movement ema nyalo konyo jodalawa mondo e yore mag kungo gi holo giyudo ka ginyalo kungo to gi holo ma ok gibedo gi broker moro kanyo makawo pesa mang'eny kuomgi. To chutho ka ginyalo loso weche mag mechanized farming e Nyanza region, then mechanized farming ni nyalo kelo weche mag viwanda kambi. Koro ineno ka kambe makore wacho awinjo ni wacho ni kambe kikirango allocation pesa mano bed allocated ne Chemelil for example, almost 43% of that money no bed atamalo no kwal gi jo management ma kan aya wadwa neno ni allocation mano me sugar factory Masoni joniang dhina de kocha to kirango kata weche machalo kamago ni kambe dhi mbele kose kambe dok piny. Nyiso ni e Luo Nyanza unu dwaro ndiko jinade makata kambi onge, unu ndiko ji office ma CDF to dhano kakirango game we have almost 114,000 people ma out of them 72% of the game population dwaro tich to tije gigede yudo kanya ka onge kambi to kambi no kose yudi to bang' mano to wanyalo wacho ni koro mondo yaw market ma golo gik moko e game, golo gik moko e Nyanza mondo us kamoro mondo ng'ato yud gimoro. But okwanyalo wacho ni wane broad based to joluo pod dhiro ndhewi. Okwanyalo wacho ni wane broad based to jipod joluo tho curable diseases makata sani abro dhi dale hik to abro kanyo nitie yiko mopogore. Nitie joluo miko gi magogo, nitie joluo miko gi jokata. Koro jogi duto te ok nwagone gi lweny ni wan bende wadwaro ni wayudie gimoro ni koro adonje sirikal mondo miya tenda moro kaka an engineer. Oyo tendo nego beni kata kiyudo ka in engineer tiyude through merit. Mane gimotimo wacho. Koro gima watem kwedo kabisa kwa bire uwe wache mag TV kama en tribal politics. Makoro sani ngeni koro iwacho ni koro sani koro iwacho ni Gachagua ni koni ni en kore joma jokuche kore magore gi joluo. Oyo kata Gachagua no ken ng'ama ber moloyo kuche duto te modhier ka. In fact Gachagua is the worst of the Kikuyu ilk monego bene wantiego, lakini nitie kuche ma onge gimoro sama Nyamori wacho ga ni jo kuche de maber to kirango okuche magin squatters kata ke dieta ita taveta donge doka okuche squat land mar Basil Criticals dalo manego lweny mar Mpekitoni donge nego kuche kanyo ne Kenya to tero gito gin squatters kan okuche magin squatters gi bende Nyamori dwaro no ariembi. Gimata mawacho ni weche mag tribal politics to awere go bro ketho nwa piny wanago siasa kaka ne Ruto wacho nwa to tinde ulwo Ruto maber tabenda wacho ni siasa mano chiwo maber en ni wan gi joluo man go gi joluo maonge go lweny mabro goyo kata miwa na Luo Republic en ni nitie Luo Republic kanyo nitie bro bedo joluo ma jo Jamhuri gini ma support kuo gibedo ni ji ariyo mokadek nyalo bedo ang'ono e sirikal to nitie jomoko ma bro bedo Luo Republic no kaka an ma wacho ni ng'ata ma jaluo ma pod ni piny mogik onego bed ni yudo ratiro mar yo makare mopogore. Weche mag pogo pesa ma Nyamori bende wacho mogik Nyamori wacho maler inyalo we ni Ruto koro wuok to dhi kambadi mosi no mbadi kele pesa iseng'iyo gi Ruto makore be wacho ni Ruto tenga 1 billion 4 billion 8 billion sama wacho ni Ruto otenga 400 billion 800 billion mondo dhi kaluogi gimonego bed no wacho ne jopiny ma jopiny to bi kodi nikech kata 400 billion mi wacho no ter ne joluo pod onge gimora mora magichame kor gweng. So 400 billion moter kaluoni en ng'ano machamo 400 billion odhi konyo joluo nade nikech kawan gi joluo sani ma Nyamori wacho ni almost ka ariyo roughly maybe my mathematics is not right Nyamori has talked about 3.4 billion shillings koterie kaluo to dayo ma odaka wuono ma winja mantie got regecha ibendi winjo mit billion ma Nyamori wacho studio koki winjo
to in gomna lwenye mar adiera mar kedo ne jochan gi jotich matek ma un gogo, lakini joluo mane mbele mobet mbele ma brokers madwaro tiyo gi community e yo marach mar yudo margi kendgi to utamre uywayo piny nikech un nyikwa Ramogi, ok un nyikwa Ramogi, un nyikwa Kodhek, un nyikwa Wasonga Sijeyo, ok un nyikwa jok manogo lweny mar bunde gi kendgi. Mano wanyalo kwene joluo. Wakili we aduki Twak winjo kanyo kaka buka oloso wacho ni yes joluo nyalo bedo nitiere sirikal lakini nitiere joluo mabende podi nitiere piny kacha hinya. Owacho kanyo weche mag chiemo, tiegruok, weche go mag thieth kaachiel kod weche go mag tije mako wacho ni adiera kolos e yo makare to koka joluo nyalo bedo sirikal makare maber majite bedo ni koro winjo mit mano mar bedo sirikal kacha. Weche makamago bede sirikal masani koro joluo nitiere osetemo mar neno ni weche go odhi makare inya to gwengewa mag Luo Nyanza. Ingeni buka ngamoso mo tabia somo. Aneno ka buka wacho economics mane gima kongo somo ka buka somo katalo. And gima buka onego ng'e en ni ochumi mar oganda nyalo mana gerore ka nitie gik motim ma konyo ochumi no. One, wawacho ni resource maduong' mar Nyanza en wach mar nam. Okay? Jowane jolupo. Chiemo ne ae nam. Okay? And ka ema President William Ruto ose commit Siaya County kende as anyiso uni usenge otere already project di mbele mar $1,400,000. Fish market mar rech mabro ae nam $1,400,000 mano billion achiel. Magi gik mano kwa yodi chon kane waringe ndara. Kibiro Kisumo to benitie port I to one other things. I kidi Homa Bay the same thing. Then wachmar pur. President nyocha mokwongo odio chulo loan mane farmers obedo owed gi sugar factories. Ma farmers te mane pod sugar factories ne nigi loan gi nyocha president ochulo loan no ma farmers oyudo pesa. Ma farmers o confirm no yudo pesa no. Secondly, companies wagi okosebedo ka operate nikech gionge infrastructure moromo. President nyocha obdhi ma otimo leasing o facilitate process mar leasing mag factories mondo wayud private sector mondo kiel mwandu mondo wa improve go infrastructures mag factories gi mondo factories go chak produce mondo be profitable mondo make sure ni chulo farmers but at the same time ichulo serikal osuru. The secondly, it is out of the agriculture ma wanyalo produce gik manyalo dhi into industrialization. And through activities go eka development moko kaka service industry nyalo biro. And transport is a very key factor e wach ma development. Emomiyo president nyoko mitwa ni kama ne president mokalo no tero mana railway mo we farm ngato e Naivasha railway ni dhi chopo Lake Victoria. Ko chopo Lake Victoria to mwandu korika kamo chopeno titero Uganda, titero Tanzania, titero Burundi, titero Rwanda. Mago gik madhi kelo tich. And then jomabro biro ni timo hala Kisumo gi Homa Bay and Migori because of this increased infrastructure magadarage bro bedo ni yudo nafas mar kama gininde kama offices magidwa tiyogo and so on and so forth. Mano di boost the local economy. Mai kaki gero piny emomiyo nyaka wabede mesa kuonde magigi bede discussed mondo wakel gima wanyalo yudo wakel ne jothurwa in terms of infrastructure, in terms of gik makelo tije, in terms of gik ma improve health, in terms of improving education mondo wabed gi skills ma proper. Okay? And adwana nyis buka ni wan waonge wach maro kabila gima wawacho ni wasebedo ka jomoko yudo to wan ok wayudi. Okay? So wawacho ni ok wanya medo bede tok tent to gik moko bedo discuss e tent ka mwa biro bede ka ji yuare to yuare mane mesa ka mondo wakaw marwa mwanyalo pogone jowa waterne jothurwa. Okay? Ka buka en podo dwa dhi ndara to dhi ndara but we need skill mar buka is an engineer. Buka ok nyal bedo ni odo ti mo bedo gi lwar no ringe ndara wadwaro ni mondo dhi Siaya mondo dhi obed chief engineer mandara
kata obed gavana mar Siaya manya tiyo gi skill ne mane oganda jonyuol nego oganda no tere go e skul mondo kony go jopiny ringe ndara ok nyal konyo jopiny mane madwa na nyiso siep na buka. Yeah. To nyaka sani bendi wacho ni nyaka sani wantiere mesa mano mar kama iwache wechego mag dongruok matine ni chon wantiere oko mar tent sani koro wadonje i tent kacha. Yes. Donje i tent kanyo emomiyo sani koro dongruok dine oganda luo matine ni dine bedni waonge tent dine dongruok makamago ok dhi koso winjo bedni time yo machalo nango kaluore kod chike mapacho mane gima nyisi watiki Nyamori pesa openja penjo no wadwoki Joyce ami example mara ni ane jadumo kongo bede board man National Housing Corporation in the last 25 years to kachopo tayo kan ditie mwandu mag National Housing Corporation maino mwandu serikal mitere oganda moko to mabiro thurwa onge so gimana demand ni to what about thurwa President Ruto kano donjo no order National Housing Corporation no take the first project but affordable housing Homa Bay kabiro tadi mani bang nyaka watim project moro Kisumu sani wan gi project manyo watiko project moro Kanyakwar mose bedo kundiko kijende mathurwa Siaya wan gi project manyo bedo launch about 3 or 4 weeks ago. Okay, mago gik madhi miyo nyaka constituents mag buka magen teach kuno. Okay, and what succeed mana nikech jotendwa mag siasa wabedo go piny to make sure ni ng'atwa mora manie mesa kamora mora what is it minyalo kwayo kanyo madhi thuru. Okay, and through that we have seen kama Dr. Raymond Omolo nyobete inono kose konyowa mwapogo locations, sub-locations, divisions, districts, mathurwa, momedore, because it is through those structures, MR resources biro gumwalo. Okay? At the same time, kineno energy. Kama wandai nitie. Tineno ka mheshimiwa wandai nyos okelo pesa mabe diga mana ne oganda moko. Wan be kuro nyokelo pesa wach mar last mile. Nitie pesa madhi Kisumu ntedra madisia Homa Bay gi Migori kama jaduong' badi nitie e kama koro jikon kamikete budget jaduong' badi o make sure kendo se kwano wandeche mokete pesa at the same time kama koro gino bede discussed in the National Assembly wane gi wuodo ma en mheshimiwa Tandi. So nyaka wamed mana sikore iye serikal jaduong' Raila nyonyiso gimoro thurwa ni dala ma Kenya ni kana igere to no gere kineno the coat of arms ineno othuon gweno kanyo tineno tong tineno kuot magine gin gik ma jaluo ne tingo kadhi go dala manyine dala ni concept mar gero dala mar Kenya ne en ma joluo to after a while because of siasa no dirwa oko to wasetagore oko ka jomoko chamo luya mane joluo nokel. So therefore watem mondo wadonje serikal ka buka ni kijana mariet kabisa kadware oko kadwano bede serikal midwano obede mesa obede ten ka nyaka warwake serikal ka dhi yweyo Nyamori wala ko show mar pako serikal ma broad based lakini wadoro wacho ni Nyamori ni mokuongo chutho joluo dwaro lokruok gidwaro ngima maber lokruok mane ma joluo dwaro joluo tich joluo dwaro dak ngima maber en koro Nyamori podak akaga ni jogo nopogo ni lemo more board kara sanya ngeni koro amani koro bro get koda kabisa kara usiepa ni koro dwaro ni koro watuge maber koro e weche mag ohala ngeni Nyamori wacho ni Nyamori go politics mar ohala owacho ni mondo ko ger ndara to pesa moko mag ji giwegi ni nyalo biro dala kocha mondo ndik ji mano ke gima kelo dongruok mar adiera ma wacho gima kendo Nyamori wacho ni Luo Nyanza ni the lake cover ni the bigger the bigger resource ma wantiego maybe anyalo mi facts moko ni only kirango the entire lake mar Lake Victoria. It's about 3,800 kilometers. Mano kitimo get the total area mar the total Nyanza, which is 16,162. It is below 20% of the entire country. But even in terms of economics, Gimana wachocha need the only
immortal resource majaluo nigo, and majority of the Kenyan people en an arable land. Kata game kwa wacho sani wano kwantie but nam, but wacho ni puodho maber minyalo pur biji chiem kwatimo weche mag agriculture, scientific agriculture minyalo bedo maber. And this experiment also team even as we had even though you know ko agree code that NGO ahinya maniluongo ni Millennium, but kane gibiro they proved ni game and siaya nyalo bedo food sufficient kantie proper planning mar agriculture. Gik moko matimore Luo Nyanza sani et sendikal mar Ruto, gima wan go gi problem ni ok gikony joluo mok nyal, gikonyo joluo ariyo adek moko mosebedo gi siso mar donjo e sirikal mar chiemo gi bondage. Koro jogo koko ni kelo million gi to jopiny tok ne million gi emomiyo ok gilok weche mag joluo. Kokamano to sani kade gik mwawacho gi gin adier, iparo ni wanyalo dhi game bi jo game donge do chwadwa bok ang'o mi wadhi game to pod wawacho gik mwawacho studio gi to onge ng'ama gowa i game kanyo, nikech gik mwawacho gi jopiny ong'eyo pile ni ka gichiewo i game kacha gin e broad based government to pod giiko jogi motho gi magogo, to ka githo tiwacho ni Nyasaye olungo gi, to jok mantie broad based government gi ka tuo to onge thieth ma ginyalo yudo kae to gidhi oko githiedhore weche mag kansa to giduogo. Ni joluo gi ok nyal bedo ni gichalre gi joluo mantie mbele but sirikal kacha. E weche mag chike en ni onge mbaka mondika more constitution ni president nyalo go mbaka gi ng'ato mondo okel mwandu e yo makare kanyo. Adwa ni mak na paro no weche mag chike kanyo, make weche mag chike kanyo inyisa ni wadhi yweyo moro madundo. Nyakwara Ramogi jong wakaw mana yweyo madundo waduogo wadhi mbele. Ote magi bende abo bedo kasomo kikidhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Mama na, ang'eyo ni mama na kayo koero niti kata matin. To en kong'eyo gima anapando. Nyasaye mong'eyo gima nyalo timo. Siaya untie tarik 3 dwe mar 7 higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi maratipo e alap mar tuke mar Ramogi Oginga Odinga Stadium, kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in-go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 07238 Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in-go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu.
Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Juang mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar piny okinyi makawuono siro sirkal lwedo antiere kae kod Joshua Nyamori okil kamaloka kaachiel kod buka Ngesa jatend Communist Marxist Party. Kapok ne wadhi yweyo buka anyisi ni mak paro weche mag chik. Kora wacho ni Constitution 2010 en product mar the struggle maduto te jodhier gi jotich nogore ne lweny bwayudo makata Nyamori bende ne nitie ndara mondo wayud constitution because we are fighting for a new constitution. Koro constitution waseyudo 2010 then chik wacho ok ni kore wacho ni president koyiero koro gigomba kagatandi gi mbadi to gipoga ji pesa. Nitie kaka pesa nego bed ni poge yo makare ka sirikal. Koro nego wacho na jopiny ni budgeting mitimo, in fact budgeting itimo gi member of parliament mari ma onego bed ni timo budgeting to timo oversight to timo legislation mari gi constitution masani. Lakini President William Samoei Ruto wanano kose donjre nyaka ile jiko kanyo en koro dwa majority mondo pursue dictatorship mare Kenya ka mabende compromise lweny mane ji ogoyo bi ji otho kage manyo democracy mar new constitution. Koro wan kaka wan gi Nyamori ka mosebede civil society be Nyamori has been in the civil society for a long time. Onego bedi ni ene mogoyo lweny mondo constitution 2010 obed implemented yo makare makonyo go jochan gi jodhier mawuok kumora mora ma ginyalo timo nade ginyalo beti. Lakini kikwa mi jodala ni samoro ka jaluo moro yudo kamoro to ni joluogo koro konyore te. Wan wakwayo ni bang broadcast government kendo dongi bo luongo kae studio kae wan wapenje ji kaka Nyamori gini to koro dhiero serumo Nyanza to nitie gik man joluo sayudo mane ok ginyal yudo ka gichung' ne adiera makande. Koro mane wach weche na mag manyo tich ka sirikal oyo ano kadwa tich ka sirikal gimomiyo kadwa tich ka sirikal manego jowa gi sirikal makwelo mage ok sirikal monego bed ni wantiego mane manokwerwa gi Ramogi gingo dinga kapok notho ni jok mano oloko tokgi ne goyo lweny mar adiera mar kedo ne piny ndalo mani kedo ne multi party ni mago jo andhoga mago ok jodongruok. Kore piny luo ka ebe kikwera yara ng'ato ne ng'ato jaluo pero maja andhoga kose majaluo mochung' ne adiera makare. Mane wach madawach aya ng'eni wakili mbede ntiere wach midamedo kanyo kata kamano yasoma ni moko kuom ote kaachiel kod penjo mopogore opogore manyako Ramogi Juang chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Vitalis Ochieng'a Woodgame Karari wacho ni en gima kare mar mondo wasir sirikal matiyo gini nosebawa opposition bende ok wanyal siko e seche te. Koro wasir sirikal lwedo kata jomoko gowa katimo timbegi mago kik wawinja. Wacho na mora kaluo chenro nyaka giko kod Joyce Oduor wacho ni piny oru maber kata obedo ni en kod nyidho mag yugni to mano ok monwa sudo nyime ka wachapne gi mag odiochieng'. Jono Tunge bende wacho ni kaniseme kadela wacho ni okrach nikech onge kama ondik e katiba ni joluo nyaka ping sirikal. Collins bende wacho ni an Collins kawuoko Yugis Nyahera South Kasipul gima Ruto osetimo nyaka nodonje telo onge gima osetimo. Joluo onge gi Ruto Raila ema wamiyo luor makende ng'ama babau okinyal kuodo wiye. Charles Odhiambo bende ng'isa kae ni Morning Joy jogoriambo wan kaka jopiny onge development madhi nyime e ground gin mana fake promises. Jowa momi tich deo mana iyegi kod familia margi okamor
gi broad base jogo riambo kotit an ochalo kawuok Kananda School mago paro mopogore opogore mag joneno mag Odongo wuod Asembo Jangoma bende wacho ni sire lwedo ok rach lakini koro dongruok mag counties makaluo ema wadwa neno ok ni gine magi benefit from the government to ok jopiny. Akuko tieno mar Timlicho Hinga Migori County ngisa ka ni Joyce penjna wakili Nyamori ni ka broad base konyowa ang'o momiyo no ojuang nonegi to wan ei broad based. Mar ariyo wacho ni en ang'o ma broad based timo mondo pesa obedi e ofuke ji giwegi. Parne wakili ni Honorable Raila Odinga ne osingo ne single mothers 6,000 per month e manifesto mare. Sani ene system dako timie gimane odwa timo mondo chul single mothers go. Injina Lazaro Kanyambok beningisa kaini Joyce Oduor iwinjo Mr. Mole okwadagi street protest wadagi mana people behind it and their ill motives. Genuine Gen Z no chako present their grievances in a dignified manner. Odhimele kwacho ni the negative politicians infiltrated their genuine protest called gang of looters and malicious damage. Omole ogeloch minyalo loki through engaging in crime. Furthermore, Jomlima temo prove ni ok gihero wa kabisa makata ka jowa oduogo mana o support Wanjigi uno wacho ni mano gibiro dar kanyo tedeng kagiwacho kaka Wanjigi rach. Obila Shemotho bening saka ni greetings Joyce aluo Twak kendo amoro saka ni Joyce chakre Kenya yud independence pok wayudo sira moromo kuwuok kuom sirikal kane Raila Odinga oneno ka resources are not distributed equally across Kenya ne okelo devolution ma omiyo gwenge duto yudo resources maromre ma onge county ma wacho ni ok giyud pok sirikal. Mar ariyo sirikanda gwenge ber matek. It created job opportunities ne nyithiwa wawegi. Ongisa ka ni mar ariyo Joyce Raila osekedo gi sirikal motegno chakre 1997 nyaka kawuono duto onge pok mora. Dongruok duto ma Raila osekelo e pinywa en mana ka odonje sirikal. Wacho ni Orengo nyocha opingo sirikal morome. Gikone nodhi ir president ma oyudo pok mar omenda moromo mar dongo projects e Siaya County. Kaso ngisa ka ni Den Joyce onge odiochieng' ma sirikal nimo abuka chiemo e mesa. Yo ka oger konyo jite mwandu duto chopo e chiro e wangsa nama ka ober ma omiwa chiro ma eloko ngima ji mathoth. Joluo osetigo mathoth ne kedo ne pinya ndalogi duto to wan chien kendo jogot gi other parts of Kenya ema dongore. Wang'ni ongisa ka ni Joyce to wamoke sirikal ne kachwe okwabi wuok. Aya mago mana moko kuom ote manyakwara mogia jol cholo no ako kaliero waduto te maga tudoko kinyi makawuono wakili nitiere penjo moro mo penji kanya gero ni winjo penjo makamane yo makare kabe ni penji kanyo ni nyaka sani koro kata Raila no singo ne joma mine 6,000 to sani ero koro wantiere broad base dak okete gine tim kachiel kod singo mamoko mabe gima dwane wadwa kata nyamera mopinjo wachno mondo ng'e en ni ODM gi UDA kano winjore ni mondo gilos broad based government ne giloso gimiluongo ni 10-point agenda. 10-point agenda ni achiel kuom gik mane owacho en wach mar konyo uchumi mondo tingre malo to gimiyo kijende tich 6,000 cha ne miyo ji nikech gima ne ginyalo yudo ne onge. Okay, but at the same time, Kajogi Usiloso, part of Gikma, all of our children was to ensure ni ngato yudo healthcare. Okay, healthcare ni ina no under sirikal ma broad base ni koro wan gi sha man teka ni ichulo pesa matin monego ichul tidhi yudo pesa nyono nyadi neno ngato one of the hospitals manarubika to owachana ni nyocho chulo 6,000 midwaro no chul in the whole year to kanyo odhi hospital
nyoen gi bill ma 200,000 shao chulo ne 168,000 maisha ni bill modongo is almost only 30,000. Okay, so 30,000 ikende manyo chokot. So mago nyiso how these transformative programs konyo infrastructure manyo wachogi mana wachogi gin infrastructure madi kelo tich summit ilosogi to at the same time ka infrastructure is a bit to then economy grow nikech agriculture bro gerore wach mar industries bro develop and service the service industry be bro grow my momeo adwena nyis buka ni obe mondo nyiswa ni kum ngwech mosaringo gigni gite airport mangwej no sagero ere tije kijenda dima magem mawagai kacha ma osegol endara momitich gi wach mar endara wanyiso buka ni ne jonyuol ne otere school mondo oti to no otere school ni mondo bed engineer tiye serikal to gi kata kan private sector then private sector ma implement development projects mag serikal. Okay, wadwa ni mondo buko dhi oti kanyo buko konego bede ndara buka ena skilled person monego bede ndara unless niti kako yudo gimoro ndara kanyo ma mit maloyo kano dhi mondo tigi jopingi. Okay, I would be very happy kan no ka buko dich tiyo gi jogem kaka a rural based engineer makonyo gi gero ndara, konyo gi gero dikes, konyo gi gero dams. So magi gik makoro on negotiate gi county government gi national government mondo ket resources kanyo. And magi gik mwati mo kingiyo pesa madika duo gin pesa madwaro our skilled manpower. So ka buko ka nyithindo mani university gi oringo go mani street ka mondo gore gi police kar mondo nyiso nyithindo wa gi university nti opportunities mani mwalo makutiko somo to wadwa ni mondo dhi uti mwalo mondo wane kaka wanyalo develop wach maniam wa develop wal manam wa develop niang wa develop wach mapamba wa gero osiptande wa ger skunde wa ma kaka wanyalo gerore kaka oganda wan kaka oganda wane wuoth madongruok ok bil yuwa wachien mondo wadoge ndara mondo wadhi wagore gi serikal ndara goro gi serikal ndara onge gimose konyowa go over the years. Okay, so and I still appeal to Odo Mabuka ni buka nigi role monyalo play in actual development, actual infrastructural development as an engineer, in actual economic development in actual mobilization of job border rather than mobilizing in the university border mondo diendara to mobilize gimondo gilos cooperatives mondo affordable housing project ka gilos kembe maginyalo yudogo tije mondo gilos drisni mondo move from border gidonyi into mtokni mondo gimanyo president commits nidhi konyo jowa loso fiber boats rather than boats mosebedo kwaloso gi baogi jowa mondo dhie nam odhi loop gi boats gi gitingo ji and so on and so forth so that walos mwandu. Yeah, that would be the real revolution. Mane mabro bedo revolution maduong mabro loko ngima ji okringe ndara. Nyalo bedo ni jomoko expect ga kende ni joluwe ma kinde duto oping sirikal inya to buka kaduoke twak pingo sirikal winjo bedo ting mar joluwo kende koso winjo bedo no bedo ting mar nga kalne dere wasebedo kwaneno ka joluwe manitiere frontline mano mar pingo sirikal inya ko telnegi mano kod Raila Odinga to nyaka sani koro ne odonje sirikal sani koro wecho lokore jomoko kwedo wan kaka joluwe ni oyo ni wandhogo gi kachel kod weche mamoko mosebedo ka wachore. Mokwongo, weche mag goyo lweny mar kedo ne piny ok en weche mag oganda achiel. Ogendni duto te, obed jamasawa, obed jagot, obed jakwaramogi, ma ngimane nitie gi chandruok gachiedh nade e Kenya ka, onego bed ni gin ratiro mar wuok oko mondo go lweny mar kedo ne piny. Koro ken ni oganda ma joluo emosebedo ka kedo ne piny. Mokwongo e kedo ne piny en ni jok ma sirikal matiyo ong'ado laini margi e weche mag yudo ratiro margi mag justice ibro yudo ni wuok oko mondo go lweny. Kata kiwaro yudo ndalo mag the
independence mane jo Kenya goyo independence, ineno ni jo Kikuyu nowuok oko nikech gine mane jorochere okaw puothegi mang'eny mokalo, but ok ne giwuok oko nikech gin jo Kikuyu kende, ne giwuok oko nikech mwandu mane gin go mar puodho ne okaw gi jorochere go. Wan bende wasebedo kwa wuok oko nikech jatendwa Raila Amolo Odinga kochung' oko osebedo ni kogoyo mbulu monego bed ni tere e State House to kotimo nade ok oyudi. Koro Raila nigi support base maduong' e Luo Nyanza gi support base moko mowuok oko. Koro weche ka joluo telo nikech wach mar stolen elections mar Raila, jo Coast bende oluwe gi johera moko mag Raila owacho ni joluo manyaka bed ni dhi ang'ono oganda. Sani bende Raila kosebedo katero ji e street nyaka higa mokalo mane wadhi e street higa mar finance bill makata ne Raila onge sirikal bang' mano. In fact Raila mane wacho weche mag cost of living ndalogo, but ne wayudo ka kata ka bedi ni onge jatelo matero ji ndara, kata ka ne buka yie gi weche mag Nyamori kawuono ba benda donje sirikal wachak chiemo kode pod ji bro na wuok ok ndara ka ji ok chiem te. Mane wach ma onego bed ni wang'eyo, but weche mag dhi ndara gi bedo engineer gigo kopogore. Wan watimo consultancies, inyalo dhi timo consultancy timo engineering. Bang' mano to koland sabasaba, chieng' sabasaba en holiday ji ok tiga, nyocha 25th kati bedo na engineer mang'ula manade ok bed ni tiyo nikech the whole country was at a standstill. Koro wan gi mwatemo wacho ni kik mondo chuny jaluo chidi ni mondo kik ogol lweny mar kedo ne ratiro mar piny, nikech iwacho ni pok nokelo gimoro. Kane pok okelo gimoro to lokruok mar adiera mar siasa ne pok timo nade. Kwa wacho ni Raila manogo second and third liberation, mowacho fourth liberation. Kadi ne bedi ni wan wakao paro mar Nyamori ni wan negotiate gi sirikal moro amora, onge kata mondo ne wagol lweny Moi, ne wadonja ir Moi kanyo to wamoso Moi, to jok motwe mane Moi otweyogo bende wagone ni erokamano, gin gibeda bede jela kamano kik mondo wagol lweny. To bang' mano to wabet kaachiel to watiyo gi dictator mane en Moi no. Mar ariyo en 2007 ang'o men wawuok oko mondo wagol lweny, to 2013 to 2017 duto te wawuok nikech ratiro marwa timo nade onyon piny. Koro gimotemo wacho ni jodalawa majochan majotich matek makawuone wacho ni yudo bilion to bilion onge ofuki pod odi chwer dala kanyo, chung' oko ego yore ni dipo yudo konyruok mar adiera. Mokwongo Nyamori wacho ni e weche mag SHA to kia ni Kisumu hospital manyoro kwa wacho kawuono SHA no moko ma ji nok timo ang'ono, nok nyal yudo ang'ono clearance mar SHA mane onego bed ni kendo girito almost 6 hours ka system oduogo, mabende at that 6 hours ka system oduogo nyoro ka ne nitie stampede mar ni to adima SHA chulo to adima ok chulo. Koro kik wanyal kelo case moro mar ja sirikal ma SHA cover ne more than the normal people. Wan watemo wacho kawuono ni kata ka wawuoyo kawuono e studio kanyo, gik ma Nyamori wacho gi bende muli e dala ni kanyo kose pod ichwero deyo kanyo. Gik ma Nyamori wacho mag bilion gi bende mori kose pod indayo pod indala kanyo pod idiwo gi nyathi to broad base tipako pile gokinyi. Raila timano otelo no e broad base gigi madwa ni bede ode kanyo iparrigo kanya kwere ywak ni dwa dhi school fees be wacho ni broad base nyalo to nyalore. Weekend ne wadhi go arambe dala mindhine kacha nikech allocation mar school mar mindhine ok nyal ger. Ne waloso bohol kanyo 2-3 years back mindhine pok wayudo pi nyaka sani. Wadhi choko pesa to broadbase timna nade, broadbase gi joka Raila to rwako sude ka sirikal. Magi gima wadwaro ni nyalo konyowa ka Luo Nyanza. To e weche mag affordable housing gi bende adwaro ni joluo penjore ni National Housing Corporation ga affordable housing ni jachan mane man moseyude kodak Kondele kanyo, nitie jachan mosewuok Kondele kodonje National Housing Corporation tinde nitie room 7 kata room 6 kata bedroom 2. Uornwa simu, uornwa picha kaka koro Ruto donje kod ute mag affordable housing gi kose gin mag 3 million mana mag Nyamori kadhi mbele. Mage weche monego bed no wapakore to wawacho
to amino wach e kaluo kanyo ando kiny nan kodu kanyo na paro ne kor gwenge kata wacho ni buka wangi to kiki go kama ta wacho ni adira kata en mana ngata chiel ma support adira no adira pod en mana adira koro mane lweny mwagoyo mar kedo lakini president William Samoei Ruto to oyo onge wan kaka jok moero adiera chunywa onge kode nikech waneno mokwongo ni wadwaro ni remo mosechwer kata mago ganda luo mano chwer 1997 kaen the youth leader in Kanu mano chwer you know in 2002 and even 2007 mano bedo indicted at ICC remo mapod dhi medo chwer gerembo jwang udwaro chulo kaka joluo udwaro chulo ni udwaro pot ewi remo mosechwer mar jochan e luo ni wan kaka joluo manyikwa Ramogi ni wanyako chunga diero wach ni ngata manonegi gi sirikal ni oyud ratiro mare koro joma dwa dhi swim e port ka Nyamori gin gi swim mane remo mar joluo mosebedo kon ni street ka tulo mar wadhiro minjo ka buko se wacho weche mang'eny ginene osina buka adwa nyise ni mondo wadi bet kae to lakini onge jaduong' Raila Amolo Odinga oko jaduong' Raila Amolo Odinga osetimo mare is a star-studded soldier mosebedo scarred in battles gimadwa na ati kaponi watieko en ni mondo anyis buka ni kaponi pod odong' chien e ndara jaluo to osedhi mbele kendo ok bidok chien e ndara adwa na nyis buka ni chon ni pako jaluo kaka ng'ama gore e ndara sani wadwaro ni mondo pak jaluo kaka ng'ama obede boardroom manyalo negotiate for budgets madhi thurwa madhi gero ganda wadwaro ni mondo wa pak jowa ni giwe bedo mana joma Nairobi ka timo press conferences mondo wadhi piny as professionals wadhi tigi jowa wager ndara wager pi wager osiptande aito at the same time we make sure ni mon maloko hala nigi opportunities mag chiro aito jowa maturo nigi support ma sirikal mondo giyud fertilizer giyud seeds aito mondo chul adwaro nyiso osipna buka ni mach inyalo moko to maji ni kok control leto nyalo wangi mo oganda okay so nyaka wakter oganda ot mondo revolution manye wasebedo kwa struggle for mondo jowa in our lifetime one benefit mar revolution no kikwa bed ni wan mana joma ilungo ni warriors ma obro gore nyaka chieng to gendni moko to develop ero kamano adwa na som ote mano achiel mano mar Ruth Nyathi Ochieng kaita ka opachi mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono wadong mana kod dakika matin kende to thuolo marwa rumo Ruth Nyathi Ochieng iso ni joma chalo buka gini nyaka koro lok pachgi bende gisepingo sirikal nende owacho ni mbadi gini chiemo kendgi to jirende gi podi nigi ute lum kwani mbadi bende gedo ne ji donge oneno kare mondo molo gedo ne mod liete kose poko neno kata mana en kama entiere no ochiemo kende wan wasiro sirikal mano 100% kata okonyowa kata okokonywa gima duong' en kwe dongruok ok nyal biro kama ipinge sirikal nyaka ne jowa donje sirikal piny luo oseyudo dongruok to pod wan gi geno ni higni modongi podi wadhi yudo ber e sirikand manywandani mogik an amedo puoyo rowere makaluo gimed thegre gi weche ng'anyo onge ber miyudo e dhi ndara joma siro ng'anyo onyis nyithindgi gi wedegi odhi e ng'anyo giwek siayo nyithind ji aluo twak kanu moja enako mago mana moko kuom ote manyakwara mugia jwang cholo nwako kali yoro waduto te mag tudo ko kinyi makawuono wadong mana gi dakika bich kende to atieko twak mar okinyi makawuono achako di buka Ngesa wach ni mogik kotudore kod wach mar siro sirikal lwedo masani koro joluo nitiere sirikal adira kweto waseneno e gwenge mag Luo Nyanza joluo orang kuma gidwa lowo ka gidwaro lowo jochiemo oyo luo chieng'ro no yud ber lakini kudwaro luwo jo adiera madwaro kedo ni adiera masane nikech awinjo ka jomoko wacho ni samoro di bed ni buka bende chiemo kuma entien nikech gin paro margi ni onge ng'ama nyalo chunga adiera mok chiem kamoro
kata Yesu bende nochunga adiera bi jogo nonego ento ne chule gi ng'ama mondo ochunga adiera wanodoro wach ni jok manyalo chunga adiera ochunga adiera yo makare kata gibed mana gi ng'ata achiel sakwa mawinjogi to adiera no emok to nyaka chieng to jok mabende wacha ni oyo un useol gi ndara wan bende wadwaro ni serikal mowacho ni mar manywanda ni warit mondo rum no wach no ber mar manywanda uno lakini un be wewa mondo wachung gi adiera mondo wago lweny mar adiera mogik en ni wan kaka chama mar the Communist Party of Kenya wan wacho ni the Kenyan people you have no option but to carry out your revolution unyalo ywak unyalo go chongu piny unyalo lemo unyalo luwo ng'ata modwaro but bang' man dhier osiko kech osiko tho osiko wanodwaro mana ni uchung' mungirore mondo ogol lweny mar adiera mar kedo go kumba kako go lweny mar dhi e polo ugo lweny mar Yesu cha ugo e lweny mondo ukomboa Kenya kuom jokue makoro mako Kenya gi mane wach manyalo wachonu lakini ng'amolo to uyier kendu ibet mane odi kanyo gi nyathini makichno mok dhi e skul to ka manywanda konyi tigo isero manywanda lakini manywanda konyi tiwuok oko to wago lweny mar adiera mar kedo ne piny mane wach makare manyalo wacho n'oganda luo erokamano ahinya Buka Ngesa wakili Nyamori wach ni mogik ka watieko ing'eni pirwa kocha kanu wapidho alayo mang'eny to alayo kati chwak ma kati yiere manade mi chwake nyaka ang' iyudo tama moro so chalo ni Bukani en tama ma wan go gini mwaloso ni but jothurwa oselokore adwa ni mondo nyis jothurwa ni Buka kik involve wani mondo wadog e ndara ka wan gi opportunity mar kelo dongruok mondo wakel chiemo mondo water nyithindo skul mondo wa make sure ni jopur mondo yudo opportunity mar seeds mag fertilizer mochul jomotero pamba gi jomotero niang mondo wa make sure ni jowa malupo oyudo rech moromo project mabiro thurwa mar rech miloso kabonyo cha bro konyo wa stock nam to nuclear project mitero Siaya konyo jopiny gano nuclear is the new energy okay the new energy might drive economy and nuclear can be used for so many things okay and therefore can nuclear itero Siaya so it is possible ni even industries nyalo tiyo gi power mar nuclear no kata nam ntiki kwa nyalo tiyo gi power mar nuclear no so we make sure ni wa take opportunity ni chieng' moro wayog wang'e ni ne wan gi opportunity mar gima ne wanyalo kawo water thurwa to nokwatero ne wadwa Mabuka tadwa nyise ni kodong' e ndara nodhi dong' mana kende joluo osekawo ndara joluo ni ka Raila Amolo Odinga gi William Ruto ka broad base nyaka 2032 erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori kaachiel kod in Buka Ngesa jatenda Communist Marxist Party kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak maket kod Manyakwa Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar piny mana kisewinjo wakili kaachiel kod Buka ni nitiere kod paro mopogore kata kamano maduong' mogik en ne gwenge magwa mago mag Luo Nyanza ni koro wasenene kwe mano mopogore kod gino mane okalo gigo mane timore chien adiera nyaka sani bende sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto osetemo mar mondo mi otera ne dongruok mopogore e gwenge makono kata kamano Buka to koro pogore paro kwacho ni dongruok makamano kata otera to pesa onge e lwet jopiny ang'o minyalo tim mar mondo mi jopiny bende winjane mit mano mar sirikal mano mar manywanda masani joluo nitiere iye kata bedo ni kwe nitiere jopiny bende dwaro winjane ber mano mar bede sirikal Nyakwa Ramogi Ajwang' wakawo mana yweyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi jai lieta kik idhi mabor